kaeto watiego gi kuom kinde buora mwanyiso gi gik manyaka wang'e ma dho ngere luongo ni milestones. Koro kane gisekalo kanyo gi tiegruok ma wayudo ni gin joma osendiki, nigi andiko gi certificate, gin nyaka ga account, gin joma osebedo kadhi nyime gi tijgi. Koro gima odong' en ni koro waseiko negi omenda mibiro migi 150,000 tri nasari ka tri nasari, to gin group to gin ji grube 80. Kendo wabiro luongo gi e nyasi maduong' machiegni ni mondo mi koro pesano migi ayanga. Gima wabiro timo, pesa tibiro ornegi aor account, to chieng' onogo ka waseloso chek mar dami tinyisogi mar $12,000,000. Wan kod geno ni ma en gima wadwa timo kuom higni 3 mabiro, to ka wanyalo yudo yien $8,000,000 higa ka higa, bang' higa 3 wan gi $24,000,000 ka wariwo gi joma moko bende manigo. Koro wawacho ni joma nyalo dwa konyowa, konyore kodwa miluongo ni partners, ka gibiro koro ok gichandre kod manyo yien, koro giyudo ka yien nitie minyalo ng'iewo. To mani bende en achiel kuom yo mar chiwo andiko kata employment, kendo nueng'o ne joyuthwa gi minewa to gi jogo modak kod ng'ol. Koro wang'iye ok ni mana mar gero bunge, to wang'iyo ni bende onyalo miyo ng'ato yud ndiko mar tich, nikech komigi ma to gidhi giyawo mobedo maber, to giloso yien moro ka moro 100,000, to koro ibiro ng'iew kuomgi. Mano yien Koromoga Jwang', mano kanyo en ng'ikruok matin, watimo mos kuom ng'ikruok ma kamano. Mano en Dr.